Tuke magadhula league maduong' pacho ka endi duogo bang' kao yueyo mar jumbe ariyo kinde ma tim mar Harambee Stars noyudo thuolo mar dhi tugo tuke mage mag osiep e piny mar Malawi. Klab mar Tusker timo ikruok margi mar rakore gi klab mar Kariobangi Sharks. Ka nowuoyo gi jofwambo, coach mar Tusker Robert Matano nowacho ni giseweyo chien roth manyocha omigi e lwet klab mar Kakamega Homeboys e tuke mag FKF Cup odira mokalo. It's about mental strength. What we need is now to be ready, to prepare, to fight hard, and also to make sure that we win nearly every match so that we can narrow the gap. Yeah, what is there is about concentration and also consistency. Tunajua tumeko 7 points and we need to win nearly every match so that we can be in good position. So kwa kila game yetu sahi bali imefikia ni final.